Machiegni kendo riwruoge makedo ne ratich oganda sundo piny owacho mondo kaw okang' ne obila mitudo gi nek mar Albert Ojwang kamoting'o jatendgi. Wawinj ane kaka twak dhi nyime. Nyalo leronwa ni to ang'o mosewachi gi riwruoge makedo ne ratiro mag oganda? Awinji maber ahinya Milton. Abiro ni achiel kachiel kowuok apis mar joked ne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission mayudore e apaya mag Atanga Road, Nairobi. Kawuono odiochieng' ma kawuono joked ne ratich oganda giwacho ni kochakore odiochieng' ma kawuono kadhi nyime nitiere chenro moko mag geno keto e tim magiwacho ni gidwa luwo machiegni ahinya mar neno ni anyuola mar Albert oyudo ratiro. Achiel kuom mago magiwacho ni gigeno keto e tim en neno ni jatend jalup obila mano Eliud Lagat ma osebedo ka itudo kod tho Albert gwetao kata oweyo tich kochakre kawuono nyaka chop kinde ma anyuola mar Albert oyudo ratiro. Giwacho ni ma en mar neno ni chenro duto moluorre kod timo nonro ewi nek ma kama odhi makare, ka giwacho ni medo bet ne apis e kinde ma anyuola dwaro ratiro mit ka dipo ka orocho ratiro kendo okokonyo anyuola mondo mi oyud ratiro madwarore. Bende giwacho ni OCS ma Central Police Station mano kama ne olorne Albert e kinde mane omake kowuok e parun mare Homa Bay, bende gidwaro OCS no mondo gwetao kendo wuogi apis no nyaka chop odiochieng' ma ratiro biro yudore. Ka ok mana mano kende, bende giwacho ni gidwaro apises duto te mano bedo kod ng'eyo kata tudruok achiel kachiel e tho mar Albert bende ogwetao kendo wuogi apis ka giwacho ni gidwaro nyinggi, gidwaro ng'eyo nonro duto ma IPOA oseyudo, ka giwacho ni ma e yo makare mar timo ratiro. Ka ok awacho duto, an gi wendo na kae ma bende en achiel kuom jogo mane bende ne ogolo chike ma kamage ma giwacho ni gidwa luwo machiegni omiwa mathoth ni to kowe mana man nikech bende giwacho ni odiochieng' makiny gipango timo ng'anyo mar tipo e chuny boma ma Nairobi. Mano parni e kinde ma budget ma pacho ka mar 2025 kod 2026 idhi som, gipango timo ng'anyo mar tipo e chuny boma ma Nairobi, ka giwacho ni ma en okang' mar temo sundo sirikal mondo kaw okenge makare mar neno ni anyuola Albert oyudo ratiro. Mana kinyalo tudri mana kodwa achiel kachiel ki inyiso jo neno mag Ramogi gino chenro mage ma upango timo kopogre gi magi, to uparo ni magi be dhi nyago olemo? Erokamano ahinya. An iluonga ni Jacob Atiang'. Wani e riwruok miluongo ni Police Reforms Working Group, kendo wan nyocho maki kendo kaka owito ngimane. Mana kaka isewacho, kaka wan jo Kenya kendo kaka wan jogo mochung' ne ratiro mar jopiny, wasebedo kwa timo tijni kuom moloyo higni 12 nyaka ne wayud katiba manyien. Koro gima nyotimore en gima omako piny mangima kendo en gima omako wa gi wuoro. Omiyo wawacho kawuono ni Eliud Lagat ma en Deputy Inspector General, jatend polis maduong', jatend obila maduong', nyaka wuogi ofis mondo mi owe otim nonro makende, nikech kan nyocho mak Albert to report owuok ni en ema ne ochiwo report ni Albert nondiko weche mochochni kuome kendo nodwaro mondo mi Albert mondo mi omaki kendo mondo mi oteri e kot. Omiyo mano e gima duong' mokwongo mwawacho. To nikech wang'eyo kaka sirikal chalo, wawacho ni koro kiny mondo mi ma otimre maber, wabro timo ng'anyo makende e boma ma Nairobi ka kendo gi boma mamoko sama isomo budget makiny mondo mi sirikal ong'e ni wach ni koro tek kendo Albert owito ngimane e yo malit, kendo jopiny ong'eyo nyocha wuoro ahinya ka yudo ni Albert en mana nyathi achiel kende ma nyocha wuon gi osegeno ni biro konye kendo biro riwo oganda ne kanyakla. Milton, mago e moko ma medo wuok e kar opis mar KNHCR e boma ma Nairobi kae, ka gimedo sundo giwacho ni gibiro timo duto manyualore mano mantie ratiro ma Kenya kae, katiba ma Kenya kae, mondo konygi e yudo ratiro mar anyuola no, ma giwacho ni gima gi ok ber ahinya, kendo mano gimedo lero ni en anyuola madwaro kony kendo dwaro sir ka gin kaka joked ne ratich oganda ok gibiro wegi nono ma ok gimako badgi. Milton. Erokamano ahinya Cynthia Onyango, achiel kachiel kowuok e chuny boma